Kaka okil Kamaloka Efi, ang'eni un bende osebedo kuyalo buche mathoth kotenre kod ratiro mago mag oganda. Kaka ja Kenya, ineno ne piny Kenya gin ongala mage ma bende wasechwalo mar neno ni ratich oganda e pacho kae oriti yo makare. Okay, nitie gik mang'eny ma sirikal osetimo. Mr. Goro osewacho wach constitution. Constitution e gima duong' ahinya kuom chike te ma Kenya osetemo mondo olos. To constitution no okelo, ka ing'iyo chapter 4, owuoyo basically wach human rights kende. To be e chapter 4 no, nitie king'iyo article 59 oketonwa Kenya National Human Rights Commission ma konyo e weche mag ratich mag oganda. Another thing be ma Kenya osetimo, nitie policies mang'eny ma giloso, to be gitemo be mondo giriwre gi organizations moko e tijgi. Ka ibro neno kaka wan kaka okinde, watiyo gi police, watiyo gi judiciary, watiyo gi be Office of the Director of Public Prosecution, to watiyo be gi office mag children. Koro ema nyaka ji collaborate kamoro achiel eka dwanyal rito ratich oganda. Koro Kenya to osetemo ni to lakini enforcement to pod rach. Teko mar tiyo gi sheria mantiego ema pod aneno ka ok ber ahinya. Erokamano ahinya Efi. Duto te wabiro bedo kwa losa ahinya koro gi sani. Walusa ne kotenre kod